ne en weche mag contribution kose administration nikech wang'eyo ni SHIF kose chako tiyo sani nitiere chenro mar phasing out NHIF ng'ikruok ne nitiere kanye. Mano be en penjo mosebedo ka thoro biro saa ma wawinjre kata mwawuoyo gi jopiny ni to ang'o ere pogruok ang'o mane rach gi NHIF makoro watemo loso gi maa. Kaka nawacho en ni king'iyo NHIF kaka ne entie nong'iyo gimiluongo ni curative en thieth ma nyaka koro ibed matuo to kibed abeda matuo nyaka ibed matuo mar waki e ward kochako thiedhi. Mabe kano thiedhi thoth no chulo ma kitanda kende. Thoth ne kuonde mopogre opogre. Kuonde moko ochulo kitanda kende, kuonde moko ochulo bill te. Nyaka ibed matuo, ok ibed matuo kende, nyaka rwaki e ward kochako thiedhi. To mar ariyo ing'iyo ni koro social health insurance fund ka ok wang'i thieth ni nyaka koro ibed matuo mar rwaki e ward. Ochako ng'iyo ngimani ei ot. Ochako ng'iyo ngimani e gweng'. Ong'iyo ngimani e dispensary, ong'iyo ngimani e health center. Maseche moko onge kata gi admission. To ochako thiedhi gigo te ma inyalo dhi e outpatient tithiedhi tichiwo kadi tikawo yath tiduga dala. Manyiso ni king'iyo kaka nogere mondo ong'e jotuo nyaka ibed matuo. Ok ibed abeda matuo tibet matuo ahinya mar waki e ward. Mar ariyo king'iyo NHIF nong'iyo mana jok manegi osara to jok moko gi ne koro migi thuolo ni nyaka koro beda ni koro in kuma ichiwori kendi ni koro idwa dhi mondo igol pesa ni mondo mi thieth. Manyiso ni ok nong'i ji mang'eny gi gin jojua kali emaran economy mar Kenya. Na wacho ni gin atamalo 80. Koro ji atamalo 80 gi king'iyo gi nyaka koro wayud kaka wambo waketo gi e agulu ne mondo gimbe gigol. Iyudo ka ng'ato kaka wacho ni iyudo ka ng'ato an seche moko achamo mana siling 20,000 Nairobi ka. To nitie osiepa moro kaka Hezron Omollo mabe lupo e kor nam kucho. To seche moko loso 1,500 dwe ka dwe. Koro ka en kuno tanan ka to iwacho ni an ming'ada tento ok ng'ade to ko bet matuo to biro ka. Mar ariyo ne nitie gimoro mane timre ni kiyudo ni kawuono onego oyud ni an gi tuo onego bene dhi tim na surgery. An kata gi cancer kore kachako chudo. Ok achak chudo kapok abet matuo arit mondo abed matuo kore kadhi chako chudo. Manyiso ni achulo siling 1,000 kata 1,500 dweche adek to gima dwa yudo kucho magudwa choko e agulu cha ohewo gima kelo. Seche moko yudo ka ng'ato okone ne yudo accident tiendi ni onego ng'ado tielo en kata siling 200 kata 150. To seche moyudo ni tiende no onego ng'adi no kochako chudo odhi to chulo 6 months. Ma seche moko en mana 6,000 en 3,000 kende. To kodhi kucho to pesa mogole agulu en 150. Jopthurwa ipane maben pesa manyalo chokre machiw thieth ne ji duto. Mano ne en gima rach. To koro shida ne nitiere contribution kose administration. Mokwongo awacho ni nitie ang'iyo structural problem. To nitie administrative problem. Kanyalo wacho ni ne onge shida e administration. To kanyalo wacho ni ne onge shida e structure mano kaka noger NHIF. Koro nyaka wachiwa kon gi kon. Nikech kuonde gote ne nitie shida. Iyudo ka kuonde moko kora administration ka iyudo ka ng'ato oseng'ad tiende dibich kata ka in dhano be in gi tiendi abich. En kodhi e osiptal to winjire gi jo osiptal to gidhi to gikwalo pesa e aguch sirkal monego bed ni konyo ji. To iye kanyo kosewinjire to imiye gimoro matin en odok go dala bas jogi be kawo pesa mang'eny to dongo ka. Koro agulu cha pile ochal gi magulu motuch. Koro maga gik moko mawadwaro ni mondo odin mondo kik bed ni nitiere kuma pesa ni nyalo chwergo mawuok mondo chiw ngima maber ne ji duto e thieth makare. Apenjo machielo en ni koro NHIF masani koro igolo mar mondo mi wadhi e SHIF. En ni NHIF no koro rumo kose pod ibro bed king'ado pes jopiny nikech mane penjo mabende no penjo kae kod Vitalis Apodo. Vitalis kineno gazette Kenya Gazette ma Tich Abich. Ne cabinet secretary mano minister marwa maluongo ni Nakumicha Susan Wafula no chiwo jok mang'iyo lokruok ni. Manyiso ne gisani wadwa ng'iyo kaka iloko gik moko mantie e NHIF mondo duogi obede i shaka.
Social Health Authority ka. Koro ka lokruok no ochopo mogik tung, tiyudo ka NHIF iloro, koro wadong' mana gi SHA. Ok ibi bedo kichulo kon gi kon, nikech ma arumo manyien donjo. Matine ni pesa ka be podi bro bedo transferred maonge ng'ata ma pesa ne bro lal, nikech mano be penjo mar ringo kata penjore pach joneno magwa. Kikawo gir ng'ato kata kawuono kinyiewo puodho